for the time being. Makineno ka gima jo ODM gi sani koro keyo e ng'anyo mar Gen Z nikech winjo ka Anthony Oluoch wacho ni ndalo mano dhi e chanok sa maber sani to koro bet ber. Gini otamo jowa gi winjo. Anthony Oluoch wacho maber. Sirikal ma executive ok en gi Ruto mamare ma en gi mfuko. Wan kano wadhi wuoyo gi Ruto. Be aparo ni it is against the law kata code of conduct ma wacho no. Ka wan executive, ka wan judiciary, legislature, to wa oversight executive. PSS biro irwa e committee. To wawuoyo kodgi. Ministers biro irwa e committee. Wawuoyo kodgi. Wajumbe gi wuok ma wadhi e office PS, ma wadhi e office minister. Kinyalo follow through gik mwayalo mamantiere budget. Gigi no nengo be notimore kama Oluoch nyalo wuok dhi e office cha. Pogruok mar mjumbe mawuok e dhi office PS. Pogruok mar mjumbe mawuok madhi e office minister. Onge gi mjumbe mawuok madhi ir president. Kich president e jatend executive no. Wan kan wadhi wuoyo gi Ruto, no wadhi wuoyo kode kaka president, ok kaka jo UDA. Koro mae pogruok mane osebedo kupogowa gi owete wagi. Nini kech gin koneni. Ok winj ka sani endi, and which quote by the way. Kaka to Oluoch musiepna, wacho ni oluor Musa e barabara. Nini kech konene to jok moko dhi paro. Manyiso ni ng'amo yier koro suspend paro mamare. Poka winjo kama pati wacho ni wepo wacho nango ni koro kiromo gi ng'acha nikech nyamoso minister. To koro kiki igine kamano. Lakini man to koro wasekalo. Aparo ni kwa uwe wach masani. Ni penjo ni to jo ODM gi oke ng'anyo mar Gen Z. Anto kipenja an gima dona ng'i. Aparo ni Gen Z omiyo wa jotelo duto te chakre gi ker kaduogo nyaka wan wajumbe. Wa realize gik moko mang'eny. Achiel kuomgi en ni kati bed gi numbers e ot kuma wago e kura cha. Mano gima lich ahinya. Ka ok iwinjo wach mar japiny. Japiny wacho ni ka ok iwinjo wachna tabiro ni. Sirikal mane Ruto noloso mokwongo. Adieri man kende embe nolose gi jogo manoringogo manogone kura. To aparo ni macha notimo marach. Nikech ka noseyiere koro nowere bedo jatend UDA. Nowere bedo jatend Kenya Kwanza. Nobedo ker mar Kenya. Maka noloso jok makonye tich to ningo yud ji koa kuonde kona mag Kenya duto te. To mae mane jo Kenya collectively obedo godo mwacho ni hapana. Okinyal wacho ni kubedo salemo te wacho ni jogi manyogo ni campaign. Sama igolo usuru to jo Kenya te mondo gol. Kwa golo usuru to wambe jo moko be nyaka bed ang'o. Omiyo kata sani kako oseloso ang'eyo ni wan kako oganda wayudo jo moko matis. Kendo wagoero kama na nyane ker kuom chuny mobedo godo mar miyo kaka kom maduong' machamo kom mar Mbadi e treasury. Mar miyo kom kaka mar Wandai momiye mar energy. Mago kombe madongo. To kendo kombe go koro wan nyaka wami jogi support. Kech ng'eni omi Mbadi kom sama Kenya koro gope ni malo. Sama sani koro idwaro usuru mondo ochul mondo gowi chodhi. Omi Wandai kom mar energy kom maduong' ahinya. Sama jaluo stima onge gode mier moromo. To miye ministry mabende affect the actual cost of living. Koro keto ODM osewacho ne un gi mikakati munyalo konyowa gode cost of living. To koro sani warewo pachwa to warewo gi mar joka. To wanyiso jo Kenya adieri. Koro ki criticize tu mona kan giyoko. Koro anamor ni sani endi anyalo wuok sani. Kata kaka kiny. Kariera kadhi town kama. Ka winjo ka thuolo moro ne nitie status kanyalo kawo kanyanyisa ne wuod Sugoen to Onjelo idhi nade kanyo. Tanyalo luwo kama amosri gi ji. Kata luwo treasury kanya fuane Mbadi amadho chae kanyo. Naduga achamo lunch ka Wandai. Tadonje bunge mos. But most importantly niya, koro miyo wa thuolo makidonjo ofis sirikal, ti discuss kaka ja Kenya, i discuss kaka ng'ama chulo usuru, i discuss kaka ng'ama bende nigi stake e Kenya masani. Yeah. To ODM to poko formally wacho niya ni wan kaka kweth mar ODM wawuok watimore nade. Wadhi nikech jok moyier sani
modhi e sirikal ma koro miwa nominis. John Mbadi dhi chuno ne nyaka resign kaka chairman mar ODM. Wanda dhi resign kaka minority leader to gi secretary mar political affairs. Oparanya gi Joe bro resign kaka deputy party leaders mag chama. Mano chik kaka en. Manyiso ni koro ka giwuok, koro kacha gimbe ka gidhi, kik gidhi ni wan jo ODM. Gidhi kacha ni mondo koro gitine jo Kenya. Gidhi tiyo ne jo Mount Kenya, gidhi tiyo ne jo Rift Valley ma jo UDA, gidhi tiyo ne Wakamba mantiere e Wiper, gidhi tiyo ne jo Kenya in general. To wan wadong' e bunge ka koro wawuoyo kodgi, to koro kwa wuoyo kata kwa miyo gi support, to wamiyo gi support maonge luoro. Okay, ntiere gima nuwacho mbele ka